tudro kanyo dibed ni samoro piny owacho ng'e gima gidwaro kokadho migawo mochung' ne weche mag somo to koro kaka girelay kata mana kaka gipass information ne jopiny gi jonyuol bende matek. Evans gi Dickson in bende une mudong' mar mon mewich pachu ka bende osire kata wuoyi. Achako di Evans. Okay, Sharon, an wachni ok asire kata matin. Gima nyalo wacho kenjwa ka osebedo ni ati ikelo policy amikelo gimoro itime ging'iyo korach ka githink gitime ka ging'iyo ni gini rach. For example, awach kata gi CBC sani kaka ineno rach. Koro ka duogo wach funding model ni gimoro ni ati government wacho ni ati students can educate according to kaka an o en gima miriambo. An kapok nabiro ka nawacho no kabi wacho eras abiro wacho kaka ne en omiyo nadhi Kibra nitie joma ng'eyo gin agina nidi to kana penjogi ni dong' nuse apply duoko dong' oseduogo to ng'isa ni duogo kendo duogo nyoro ma ng'ise ka gimodhi timo to en nathi manyako awuoyo gabiriyo abiro gi te nigi parents gi onge matiyo gigo chumbu kasto nathini nomiya nyaka gini ka nyathino luongo Kenyatta ma calling letter inene ma calling letter mar nyako ni oluonge no odhi chulo okete band 5 nyathini ni Kibira mago joma yudo yuto margi 1,150 mi wacha 1,150 to kata kiwuok sani ma idhi nyaka odgi nyathino idhi ng'iyo ni pesa no ok en miriambo sani ong'ise no donj gi odhi chulo 48,900 first semester mano ne course mane ma en mechanical engineering mane ne band 5 koro chulo nego chul 97,920 nathini ni band 5 ting'isi ni ya apply gini kasto wabiro ng'iyo ni ne band mane ka in less needy tiketi e band 1 nyithindo gi te kaka gidhier ni te nyithindo gi nie band 5 gi report on Monday government wacho ni fee structure gidhi yoro odong' dala joro Monday ndala reyo Kenyatta University ma nyathini dhi report oseng'ise no dhi gi 48,960 on Monday government ng'isi ni rit Monday no gior ni fee school koseoro ni gini ma giseng'eyo ni ati government nochulo ni loan mar 78 scholarship mar 73,000 to gi tuition fee mar 73,000 be upkeep ni mano minya chamo en 40,000 idongi 97,000 ng'isa ni akati kao mana 40,000 na tichacha mamin gi wuon gi wuotho uso pi sadi makato ochul 40,000 momiye mu chiem go teni dong pesa die gi pesa ni koro miyo government giro gima gitimo ni apani gibiro gi rush gi implement on a wrong country gini ok en gir Kenya omiyo kineno kata wachi ni poverty apani Kenya pod jodhiere mo gini e gimo miyo government obedo rushed mokele akia one of the people manobede neno committee manaloso gini nen one Professor Gitai Kiama my own vice chancellor mabe nosedhi na book last week kaneno kene mochako pingo gini to the same time no en state house mwaloka pile obiro this thing is working koro kano se gole koro ken vice chancellor koro biro ni this thing is not working Monday intindo report nisani pesa nigi digolo kanyo kaka makoro digolo ni nathini sani en nathi manyako ditimo mechanical engineering and be press seriously nathi ok ni nathi ok chiem to notimo maber to gini nathini no yudo A- stare girls nyaka sani kineno gini kata kamera nyalo nene oonge like reporting date nathini pod onge pesa nyaka sani idware gi tuition fee idware gi mar hostel poko miye kata mar upkeep odhi manyo ot government ng'isi kineno PS cha kinuonge ni ng'a Nyagala siji whatever Beatrice Inyangala obiro owacho ni ati kik wari onge fee midhi chul moko dhi chul up to 6,000 aken jo 6,000 gin jo mage to penjo mabe nyalo bedo kata na Evans e kinde mabende wanini kintere calling letter to kuma ne nyako mbiro kod achiel kuom calling letters makamago mae chochi ni mabende jonyuol nitiere godo nikech ka koro piny wacho kokadhe migawo mochung' weche mag somo osenyiso jonyuol ni rituru chieng' tarik 19
mano chieng' wuok tich mar juma mabiro mar mondo mi ung'e kit omenda ma bende ubro bedo kuchule e sikunde. Ung'e ni scholarship dhi bedo mane to loan dhi bedo mane, unu dhi golo mane. Teno ka achiel kuom mbalariany to koro osegolo nyaka calling letter. Nikech ing'e motelo, man calling letter date ne en makarango nikech motelo nitie kaka calling letters no gol gi school fee to wach ni school fee maka mano kukuti godo. Kora keni calling letter ne en makarango. Mano orne nyoro. Man manyoro. Mano orne nyoro. Mano o download, mane ma download e cyber gotieno na dhi gi Ramogi. Osekete band 5. Nyisa ni government ni ing'e Kenya, government nyalo wuoyo, gin gi story, gin gi English, gin government masani ni gin ga lot of English to gi confuse ji. Ido ka giketo English mang'eny a simple thing mane gidhi direct giketo janyuol gi band 1 band 2 band 3 janyuol ok winji giko. Janyuol te ok dhi school. Janyuol ni straight ni ati nyathini dhi school odhi chulo kama first mokwongo gini ikele late. Ineno kane gitiyo gi gigi cho inigo nege ji arambe ka ji biro university. Kane gitiyo gi gimoro ailani to wach nikech ineno ka gini rokni nyaka nyore ng'ato pod ng'isi ni you can apply for what? Kendo nyore man en deadline. That's anyway. Kochop gini nego for example Nintendo ginotieko penj last year. No mark result noduogo. Mano joma notimo penj higa mara. Yeah, madhi join. Result noduogo last year. Sani ka gin gi rasha ma ji donjo ni. Ang'o miyo gi ket force moro makata ka by May everything osebedo set. Ing'eni dhi chulo fees adi kata ki go arambe inyalo go arambe. Sani ng'ato dwa go arambe ma yud 97,000 kan. Mane penjo maduong' to karam na penjo machielo bende en wach